Chenro mar chwalo paro e wi okumba manyien mar thieth miluongo ni SHIF ochakore odiechieng' ma kawuono kendo igeno ni obiro rumo dwe mar adek kama jo Kenya biro chako chwalo chudo maggi ne migawo mar omenda ma osepuodhi kaka gulu ma ibiro ori omenda go. Kaka Judith Omondi lero, riwruok mar lakteche KMPDU to ywak ni sirkal weyo gi oko e okumba mar thieth. Ndalo matin bang' doho wito oko bura mane otamo migawo mar thieth keto e tim chenro mar okumba manyien mar thieth SHIF, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha nyogolo lipot mondo jopiny ochak chwalo paro maggi e wi paro ariyo ma inyalo time e yor andika, achiny kata e picha mar mbui mano virtual meetings. E oboke ma Nakumicha ne ochwalo ne jopiny, gikwayo paro e wi Social Health Insurance Act ma onywando Primary Health Care Fund, mariwo thieth ma itimo e ute thieth matindo, Social Health Insurance Fund madhi kawo kar SHIF, thieth ne tuoche matama ahinya to ma ok landre kaka kansa, kaachiel gi gigo ma giparo e wi lokruok ma chikegi nyalo kelo e okumba mar thieth mar piny owacho. E chike mamulo SHIF, oboke migawo mar thieth yango ni ji ma ondikore sani kaka jokanyo mag SHIF biro timo ndikruok manyien kod SHIF. Chudo mag SHIF oyangore e oboke ni owinjo chakre ndalo 90 bang' ka osepuodh chikegi ma ogo chapa e oboke mar piny owacho. Chike manyien pod oyango ni ji ma ondiki ibiro ng'ad 2.7% mar osara maggi, ka ji ma ok ondiki to biro chulo 2.7% mar mwandu ma gin go bang' nono mar piny owacho. Rowere manie kind higni 25 maonge tich biro chulo Sh300. Omenda duto ma ibiro chwal ok owinjo bed matin na Sh300. Solidarity forever. Komachielo, riwruok mar lakteche oywak ni jotich sirkal ok mi thuolo mar bedo e okumba mar thieth, giwuoro gima omiyo iketo gi e okumba mag ji giwegi ka piny owacho ni kod geno e okumba gi mar thieth. SHIF was stopped and SHIF came into existence. We have seen a very rudimentary health insurance called Britam in KNH, which actually means that if they go to seek the care, they're going to have the frustrations we are seeing teachers are having. They're going to see the frustration we are seeing police are having. So is it that the government is deliberately out to frustrate the workers? Gikwayo mondo ketgi SHIF poni ochako tich. The Social Health Insurance Act has removed the comprehensive benefits of healthcare. And therefore, in the next few months, we will see doctors not able to afford the healthcare that they offer. Therefore, we are demanding that the government must look into it and provide the health cover to the doctors so that they can actually afford the care they're giving to Kenyans. Igeno ni chenro mar chako ndikruok biro chakore dwe mar adek higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Nek mar joma mine osebedo ka medore pacho kae.